mar nek makochno. Jolony e sekta mar thieth onyiso luoro margi gi tuoche mikelo kod pi mochido kaka nyaldiema e kind tuoche mamoko kaka malaria ni ginyalo medre e gwenge moluoro nam Lolwe kaluwore kod koth mar oula mapek machwe e counties mopogore opogore ma pacho ka. Magi ne giwacho e sach thieth ma onge chudo mane obagi e gweng' ma Obaga e kar chung' od bura mar Rarieda ka moko kuom jopiny ne oywago nok mar yedhe e ute thieth mag piny owacho kaka achiel kuom ohinga ma geng'ogi e yudo thieth makare. Steve Biko nigi ler koa e kaunti ma Siaya. E lak saa achiel mar okinyi, jopiny nosepong'o od thieth ma Obaga e kar chung' od bura mar Rarieda kendo pango lain marabora ka gin kod geno mar yudo thieth maonge chudo. Kae, moko kuom jogo mane ochopo noywago nok mar yedhe e ute thieth mag piny owacho ma giwacho ni chunogi mar nyiewo yedhe oko mar ute thieth e nengo mamalo. Nyo gikoni yath nitie mabeyo kaluwore gi osiptendewa ma wadhiye kaka Madiang', Lieta kata Rabel, kuondgo ok wayudie yath. Idhi tithiedhi to bas iwacho ni dhi nyiew yath. Koro ka nyo gilando thieth manono to nyo wawinjo kendo omiyowa mondo oko mar mondo wabi ka chon. Wan wan jomi yath bende wan weak be samoro ka omiyi yath mondo imuony yath ok itim maber. Yath yath dhi kana kana. Chandruok mar pesa monowa yudo thieth e yo makare nikech kwawuotho osiptal bende bor samoro ibed machiegni bende kidhiye ka koro wan kod Obaga dispensary ka kibiro to ni yath onge kata daktari kosendiko ni yath tidhi nyaka idhi nyiewe e chemist to kisame e chemist midhi nyieweno nengo mar yath tek. Jopinygo wacho ni kata odoko ni moko kuomgi ni kod okumba mar thieth mar SHA, nengo mar chudo pod ohewgi ka koro gikwayo piny owacho mondo omany yore mayot mag neno ni jogo maonge kod nyalo mar chulo SHA oresi mondo giyud thieth e yo mayot. Ng'eny ji ok dhi tich. Koro through pur, ka piny otimo marach to kaka ichudo timre nadi? Onge. Ka wadhi e ohelni kaka mag chiemo mag rech, kidhi e nam inya duogo diriyo ka onge kata ang'o? Rech. Koro gima chandowa ni SHA wan go, chude matek. E kindeno, moko kuom jolony e sekta mar thieth nonyiso luoro margi ni tuoche mikelo kod pi mochido didek medore e alwora mar Nam Lolwe kaluwore kod koth mapek mamedo burre e counties mopogore pacho ka. Mostly kawacho ni onego bed ni gibedo sensitized mondo ging'e ni kama gilare alworano, alworano ler. Ging'e ni net ok thung' ng'ato, net geng'ogi mondo kik gitim nadi, giyud malaria. Koro nyaka puonjgi onind net ma keto net maber, nind e bwo net, ae dak e alwora ma oyangre, alwora maler. E wi mano, ne gikwayo jopiny mondo obed ka siko limo ute thieth mar ng'eyo chal margi ma ok girito nyaka tuo nurgi e mier. Daher wacho ne jopiny ni e seche miwinjo kata ka dendi nigi lokruok moro matin, ber mondo iring e ot, e od mar thieth mondo odhi omiyi paro kaka inyalo timo. Nikech thothwa wayudo samoro ka ng'ato winjo ka dende lit, en odhi e duka to onyiewo Panadol. Panadol ni medo mana nyawo tuo no endo kendo medo mana jiwe. Iyudo ni seche ma koro idhi e osuptal iyudo ka gimoro koro osenya. Secondly, nitie nindi net, jowa ing'e niwacho ni net mithung'ogi koro seche moko ok giti gi nedegi. Koro just need a lot of mobilization mondo omigi twak, omigi puonj about net, omigi twak about dak e alwora maler. Odiechieng' ma kawuono, mohewo jotuo 1200 noyoro mar yudo thieth ka moko kuom tuoche mane ithiedho kae oting'o malaria, diep, tuo mar wang', tuoche mag kor e kind tuoche mamoko. Chenro ni ogen ni kiny ne dhi nyime e gweng' ma Obaga. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.